Nyaka ndalo ma Jehova nonyiso Musa wachni, ma ne Israel pod gondore e thim. Pod gimanyo piny, gimanyo kuma gidhiye. Kaleb ne en jahigni 40. Sani koro higni 45 osemedore. To wacho ni pod otin. Pod otin. Kata kamano, pod atek kawuono mana kaka, kaka nabet e ndalo mane Musa oora. Kaka tekra nobet, kar kanyono e kaka tekra pod obet koro mar kedo, mar wuok kendo mar donjo. Adakoni Nyasaye ni singo mar Nyasaye Singo mar Nyasaye ok en singo mari kendi iwuon. Singo mar Nyasaye en singo mari kaachiel kod kothi. Nikech dine bed ni Kaleb en ng'at man garaka, higni 45 dine ok obedo korito Nyasaye. Ng'ato inyalo waro higa achiel, higa ariyo, higa adek. Kare ne en gi lengo moro mane odwaro e warruok. Kaka ok oneno, to ochako oringo owe Nyasaye. Mano ok ng'at manyalo tiyo ne Nyasaye nikech pache ok ochomre tir gi weche mag Nyasaye. Ok en ng'at ma Nyasaye bende nyalo dewo nikech chunye onge kuom Nyasaye. Ng'ama chunye nitie kuom Nyasaye, kata ikalo mana malich marom nade, kata ikalo mana matek marom nade, kimako amaka chunyi kilamo Nyasaye odiechieng' gotieno, ilamo Nyasaye pile kendo itweyo kilamo Nyasaye kikwayo Nyasaye ni to kare gima timre kit ngimani nolokre karang'o to Nyasaye bende neno gima itimo gi chunye ma iye be ong'iyo to ni ng'ani kama entie ni adieri chunye omoko kuoma chunye ohera chunye ni gadieri kendo gi ratiro Nyasaye timo mana kaluwore gi gima chunye dwaro. Miyo Kaleb nodhi mokone okone Joshua ni miya godni kawuono nikech ma gima nokor higni 45 mokalo kane jatich Nyasaye noora to nosingona. Koro sani en jahigni 85 to macha en jahigni 40. Koro sani singo mar Nyasaye ni miyago kawuono. Ji adi manyalo dak kuom Nyasaye kuom higni 45 moduogo ywak ni Nyasaye mokor Nyasaye singo mane singona higni mokalo ka kawuono to fulie singo ni kawuono we otimre we okalie. Haleluya. Gode nitie e kit ngima dhano. Gode ng'eny. Kaleb nodhi mokalo e got, moneno got e nyime. To en ka noneno got, to got ema odhi okwa Nyasaye ni got mantie mbele ni ema mondo emi imiya. Ing'e ni ji ohero kuonde maridore, ji ohero kuonde mopie, kama ok obi twenye got. Ok odwar mondo ool, ok odwar mondo oidh malo, aa, en odwaro kama opie. Gik ma yot yot gima ji ohero. Gik ma ng'ato nyalo kalogo haraka, ma gik ma gidwaro. Ok gidwar gik matek mabiro miyo gichedo chedo kuor, gichedo kuok. Ok gidwar. Ni kuok chot nitie matek, ok odwar. Odwaro gima yom. Jatich Nyasaye noneno mana godno ema odwa twenyo. Okoni Nyasaye nato godni. Got mineno jomoko oluoro ni. Ma yuoyo apargi. Koro chonggi go mana mogo nikech gineno got e mbelewa. An godno ema adwaro. Kara ang'o minyalo nyiso Nyasaye ni gima pek mineno ka ji oluorono ema in tidwaro. Mondo Nyasaye omiyigo. Nikech noketo chunye kuom Nyasaye mokoni gicha yot. Wadhi kalo kodgi. To kone Musa jatich Nyasaye anto godni ema ne miya kochopo kuno. Godno ema ne miya. Gode ng'eny e kit ngima dhano. Gode ng'eny e kit ngima dhano. Onyalo bedo ni en kenyni. Keny, dak. Kar dak mari nitie kod lweny. Weche thagi mang'eny. Mano en got e kit ngimani. Bende inyalo chome godno tir. Gi nying Nyasaye wacho ni nying Yesu Kristo, godni achomi tir. To kawuono nyaka amuomi. Nyaka idhi godni. Kik idin wang'a. Adwa neno kocha, nyaka aidh godni mane loka kocha. Ji adi manyalo chung' kamano gi Nyasaye mawach ni godni nyaka to idhi oko. Got nyalo bedo ni en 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 jirani midakgo. Laro kodi lowo ochoro kiewo pile. Mano en got. Dak ichome gi wach injili maler gi wach Nyasaye. Tigo chongi piny. Tilemo ikoni Nyasaye Nyasaye kawuono achiko ng'atni gi teko mar Jehova mondo mi ong'e ni kare Nyasaye mantie mangima. Makine ka Nyasaye owuoyo kode motimoni hono. Nyasaye Nyasaye manya timo hono. Nyalo bedo ni gi nyathi ma osebedo ka thagi higni gi higni. Nyathi ma nyako ma ok dwa bet kata mos. Ok obed mos kata iwuo kode itime nade itime nade ok obed mos. Mano en got e kit ngimani. Chom mana kode Yesu tir. Takoni godo dhi rumo. Dhi rumo. Nikech kichomo kode wach Nyasaye tir. To en be nigi ite. Gode go te nigi itgi. To ng'iyo be. Godo be ng'iyo. Nitie jok ma got ong'eyo ni kochome tir to ok onyal chung' kanyo kendo. Ok onyal nyalo. Nyaka oyie, nyaka got yie. Nigi nyathi ma kijana ma en okasi ma en timbe mahundu gi ema ong'eny go. Mikoni ya nyathina ni chieng' moro notho oko yawa. Ji biro negore nyathi. Dak ikawe godno ichome go Yesu Kristo ja Nazareth. Ine ka ok nyal nyalore. Kata kosebedo higni marom nade, higene to ok, ok, ok lich. Gima lich en ni nitie teko manyalo muko gigo matindo tindo, muko nyaka ohinga minenogo. Miko nyaka godego ma moket. Muma wacho ni Nyasaye biro keto yo kama onge yo. Nyaka wi got kanyo obiro pieyo. Muma wacho ni Nyasaye biro pieyo nyaka gode. Ito kare en got mane matek e nyimi ma Nyasaye ok nyal pieyo? En mane? En mane? Emomiyo abiro kawuono e Lolwe TV mondo mi akoni ni nitie gode e kit ngimani ma Nyasaye nyalo golo. Gode kit ngimani Nyasaye manyalo golo kin Nyasaye manyalo kendo ging'eny. Gima ineno ka tekno, gima ineno ka chando chunyino, gima ineno ka sandino, mano en got. Kawuono Nyasaye nyalo tieke. Dwa nasome kodi ja buk moro mar buk moro mar rapar mar chik. Rapar mar chik moro ka matin mondo mi waginene. Rapar mar chik 30 matindo 10 mondo wawinjre maber e wach Nyasaye nikech Muma wacho niya e rapar mar chik 30 matindo 10 Muma wacho kama. Koyudo ni iwinjo dwond Jehova Nyasachi. Mano Nyasaye wuoyo kod nyithind Israel. Okone koyudo ni iwinjo dwond Jehova Nyasachi mar rito chikne kod buchene mondiki e kitabuni mar chik, mi ilokri ir Jehova Nyasachi gi chunyi duto kendo gi paroni duto. Mano wach Nyasaye. Ni ki, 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 ki paroni duto gi chunyi duto kilokori. Mowacho niya, mi ilokri ir Jehova Nyasachi gi chunyi duto kendo gi paroni duto. Ok en lokruok aloka, ilokri gi pachi to gi chunyi. Ok mana dhok kende, hapana, paro ma iye kaachiel kod chunyi koseloki kuom Nyasaye, onge gima tek ma Jehova ok nyal timo. Kiselokori iwuon, in ema iamua kendi iwuon, ichikori kendi, iwacho ni kawuono tadwaro kawo wach Nyasaye ni, tadwa yie kuom Nyasaye ni, gi wechene duto te, gi wachne, nikech wach Nyasaye no to en adiera, kendo wach Nyasaye no en teko. Muma wacho ni wach Nyasaye ochalo kaka nyundo, to ochalo kaka mach. Obiro wang'o gik moko duto te mosebedo ka tiyo tij ma sandi kit ngimani, to obiro toyogi matindo tindo. Nikech wach Nyasaye ni kaka nyundo, onge gima tek ka ng'ato oselokore, to onge gima nyalo bedo matek e kit ngimane, nikech Nyasaye biro tiyo kod wachne, to obiro loko gik moko ma duto te e kit ngimani. Ma gima ineno ni tekno biro bedo mayom. Ma nyaka jok mane osebedo kaneno ka weche omoko matek e kit ngimani ma ok lokre, kochako lokore, gibiro wuoro ma giwacho ni to kara ang'o matimre ka? Nikech niseloko pachi, tiloko nyaka chunyi maiye nikech Jehova. Adwa lamo kodi seche machalo kamagi. Adwa lamie kodi. Nikech awinjo ka sa osechopo mar lamo mondo alam kodi. Tadwa ni mondo ilok e pachi maiye kaachiel kod chunyi. Lokri, in ema ilokri kendi. Kik ipar ni ng'ato biro loki, aa. In ema iyie kendi iwuon tilokori. Tiloko nyaka paro ma in go kaachiel kod chunyi maiye. Nikech nitie jok moko wacho ni olokre, lakini dhoge ma oko ni to pod wacho pere pere pere. Mano matiende ni pachi pok olokre. Nyaka pachi be lokre ma kata gima wuok e dhogi en gima nyalo konyi to nyalo konyo ng'ama chielo. Mano e ng'ama koselokre to Nyasaye bende donjo kuome to gik moko te modwaro notim, Nyasaye konye nikech in ionge kod teko mari iwuon. Teko mitiyogo kata miwuothogo kata miwuoyogo a mana kuom Nyasaye Jehova. Miyo akwayo mondo mi walamie seche machalo kamagi. Kama intie, kamoro amora ma intie. Adwaro ni mondo ikul wiyi piny mondo walam Nyasaye. Jehova, adwokoni erokamano seche machalo kamagi. Isemiyowa thuolo makende, isemiyowa seche machalo kamagi mondo mi wapimie wach Nyasach kwe. Wachni to wasepimo. Nyasaye, talamo ne ng'ato, janeno mara manena sechegi, mondo mi idonj e chunye ma iye kaachiel kod pache, mondo mi iloke Nyasaye, to got moro moneno e nyime e kit ngimane ni omoko matek ma ok onyal kalo. Nyasaye, Alamo kae ka antie kod geno gi yie kuomi ni duto nyalore. Lochne, timne maber. Hono mari Nyasaye mondo otim e kit ngimane. To duong' kod pak nodogni e polo malo nikech Nyasaye ema timo. To obo bedo janeno ni adieri Nyasaye otimone maber kendo pare. Adwokoni erokamano e nying Yesu ma Jawar. Amen. Kapok iyudo Yesu, nikech ata ng'ama owar mohero Yesu, kapok iyudo Yesu to adwa mondo alamie kodi mondo mi iyud Yesu, ikaw Yesu kaka jawar mari mondo obed kodi ndalo duto. Koro ero adwa mondo walam iyud Yesu. Wach ni Ruoth Yesu, abiro iri seche machalo kamagi. Asewinjo wachni, to war chunya. An jaricho, wena richona. Keta abed ng'ama ler, abed ng'ama ni kare, abed ng'ama luwi kendo jatichni. Uma gi teko mari, to teko mag mudho, teko mag jochiende mosebedo ka sanda e kit ngimana, golgi oko mondo abed ng'ama kare. To analuwi kendo anatini. Adwokoni erokamano e nying Yesu ma Jawar. Amen. Adwoko ne Nyasaye erokamano seche machalo kamagi. Ade namiyi nambana. To nambana no akwayoga ni ng'at Nyasaye gima onego itim kik i flash gona ga simu. Kigo simu abiro mako. Kineno ka ok amako maybe an e simu machielo kata kama antie an mabor or ok awinjo ka simu ywak. Inyalo chako go kendo abiro mako. To wabiro lamo wach moro amora mantie koket Nyasaye to duto nyalore. Nyasaye biro konyo. Namba na en 0722 944 623. Nono abiriyo ariyo ariyo ochiko ang'wen ang'wen auchiel ariyo adek. Ng'wono ma Nyasaye, duong' kod pak odog Nyasaye e polo malo. Shalom. Erokamano. Amen.